En odhiambo no ma bende winjruok igeno ni winjruok koro ochopo makare e kind jopuonj mag Kuppet, migawo mar thieth kanyakla kod okumba mar thieth mano mar SHA. Ka bende gi kinde ma chalo kod mendi odhiambo ma kawuono jatend migawo mano mar thieth olando winjruok makare ma achiel kuomgi en medo kanyiero omenda ma jopuonj tiyogo e kinde ma bende gidhi yudo thieth e osiptende koa siling 1,200 nyaka siling 10,000 kinde ka kinde ma bende gichopo e osiptal. Par ni ywak osebedo ka bende jopuonj ma Kuppet nosegolo siem ka giwacho kanyiero ni gibiro dhi e ng'anyo kapo ni chenro makare koketi ne okumba thieth mano mar SHA. Winjruok masani ni igeno ni en manero ma bende dhi bedo makare ka bende giwacho ni gibiro bedo ka gitwak kinde ka kinde mar ng'iyo midhiero moro amora manyalo bedo kendo olose chon mondo kik chenro ng'ikre mago mag thieth kanyakla kod mago mag somo. Pacho ka waiko ni mathoth kendo modhuro odhiambo ma kawuono ka magi ema wamiyo pek. We wish to report to the nation that IEBC has since then enlisted a total of 2.612,725 million new voters. IEBC oyango nogoyo kang' bang' diko ji ma ok tin ne milion 2.3 kaka jogo ombulu manyien e ndalo 30 mokalo. Migawo mar omenda olando mbeko chik ne rapim mar rang'iny ma ota mikelo pacho ka kaluwore gi nok mar mwandu no. So we sent our quality assurance team there and they did an investigation and they confirmed that indeed the school fees has been raised to that amount without the ministry's approval. So they did recommend that disciplinary action be taken against the principal. Migawo mar somo ogolo siem ne jopuonj ma medo school fees ne jopuonjre kasani kum osekaw ne jotend school ma Alliance Girls. Arwaki ni mondi bedu kodwa nyaka giko machielo ni mago weche manyien mag ang'ich welo nyinga Jailieta jaloko marwa en Belinda Phillips. Bende mana kaka pile warwako kanyiero ote magi dutete kokale lai marwa mar ote machuok ma en 23690. Par ni bende yudowa e Facebook kanyakla kod YouTube mago mag Ramogi TV. Duol mochung' ne tayo yiero kod yango kiewo pacho ka IEBC oyango ne gendeko kwan jogo ombulu manyien e yo mojiw maromo milion 2.3 e thuolo mar ndalo 30 mokalo e counties makaluo Homa Bay otelo kod kwan ji maromo 53,000, Migori ondiko ji 46,000, Kisumu luwe kod kwan ji 45,000 ka Siaya ogi kod kwan jogo ombulu 44,000. IEBC ochiwo ywak ni omenda ong'uko chenro madhi nyime mandiko jogo ombulu jogo eyo ma ojiwo kaka jo Kenya nyoche okwayo. We had a major launch together with you in the presence of the media of the continuous voter registration exercise, which we launched on the 29th of September 2025. Since that time, up to 28 April 2026, when we closed the enhanced voter registration exercise, which we just concluded this week, we wish to report to the nation that IEBC has since then enlisted a total of 2.612,725 million new voters. Let me repeat, 2,612,725 new voters. These are the newly registered voters who have joined our voters roll. This comprises of 267,249 new voters whom we registered since 29th of September 2025 under the continuous voter registration in the constituency offices. So this is the number we captured up to 29th of March this year, before we launched the enhanced voter registration, or what we can call mass voter registration exercise.
Tend migao mar somo koro okawo okang' mar wuoyo board mar skul sekondar mar nyiri ma Alliance kendo wacho ne duol mandiko tich jopuonj pacho kamano TAC okawo okang' mager ne japuonj maduong' ma skunno kaluwore gi medo omenda ma jopuonjre chulo e skul. Migao mar somo bende otiyo gi ranyisi no mar siemo jotend skunde manigi tim mar medo omenda mag school fees ataro mar chik. Efi Nyakidi nigi ler. Ywak osewuok kuom jonyuol e kinde ni ma iyawe skul ne tam mar ariyo ewi nengo mamalo mar gigo ma jopuonjre tiyo godo e skul kod omenda ma jopuonjre chulo, ka jonyuol moko wacho ni tend skunde omedo pesa. Skund nyiri ma Alliance sani koro imenyo tok ywak mar jonyuol moko ni omenda ma jopuonjre chulo ni malo ahinya. Chal ma omiyo tend migao mar somo donjore e wachno. E yote mare, jatend migao mar somo Julius Ogamba owacho ni lipot margi tok nonro mane gitimo tarik 28 dwe mar Ang'wen higani nyiso ni board mar skunno ne opuodho bajet ma hiko omenda 2025-26 manyiso ni omenda ma jopuonjre chulo higani en silings 120,179 kipimo gi silings 53,554 ma piny owacho noketo kendo puodho. Bajet makamano, Ogamba oyango ni kod chenro ma ok ochuno, kaka chenro mag alam ma oketne silings milion 1.1, limbe ma higa ka higa moketne silings milion 16, nyasi mar chiwo mich manigi bajet ma silings milion 13, mich michiwo ne jopuonj kod jopuonjre gi bajet ma silings milion 5 kod omenda mag tayo chenro ma pile ka pile mag skul gi bajet mar silings milion 3. Kaluwore gi Ogamba, board mar skund nyiri ma Alliance ne ok otimo kare e tayo kaka itiyo gi omenda skundno mani tok bura mane board no bedo godo tarik 16 dwe mar 10 higa mokalo. Ne gipuodho tiyo gi kwan omenda maromo silings milion 25 ne limbe mar ndalo 5 e boma ma Dubai. Kuomba, migao mar somo owacho wuo oko board mar skund nyiri mar Alliance. Koloso e kar tiegruok ma Kisii, Ogamba omedo ni piny owacho biro kawo okang' mager ne jotend skunde mamedo omenda ma jopuonjre chulo. We received a lot of complaints from the parents of Alliance girls that the school fees had been raised to 120,000 and this was not authorized. So we sent our quality assurance team there and they did an investigation and they confirmed that indeed the school fees has been raised to that amount without the ministry's approval. So they did recommend that disciplinary action be taken against the principal. So all the principals who might have engaged in raising of school fees without the approval of the ministry will face the same processes. So that's when we get the complaints, and just like we got from Alliance, we will be taking action with the Teacher Service Commission and ourselves to ensure that we bring some order in that space. Kokadhe mbui mare mar X, jagoro e migao mar somo Julius Bitok olero ni migao no ema yango kwan omenda ma ichwalo ne skunde. Chenro ma itimo kaluwore gi omenda ma migao mar omenda ochwalo negi. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Migao mar ohala okawo okang' mar mbeko rapim mar rang'iny mauta ma ikelo pacho ka kowuok e pinje ma oko. Okang' ma kamano migao no wacho ni okawo mar reso midhiero mar nok mauta pacho ka. Jatend migao mar ohala Lee Kinyanjui olando ni kuom thuolo mar dweche 6 kochakore sani, rapim mar rang'iny kwiri mar sulfur mayudore mauta machopo pacho ka ok dhi redi ahinya kaka kinde mokalo. Rokwogno biro mulo mauta mar petrol kod mar diesel makoro rapim kwiri mar sulfur manie igi ibiro dwar ni kikal miligram 50 kuom kilo ka kilo. Rapim ma osebedo ka itiyo godo en mar miligram 10 kuom kilo ka kilo e mauta madonjo pacho ka. Kenya osebedo ka waro mauta manigi kwiri manok mar sulfur kaka yor rito alwora ma pacho ka kasani to migao no yango ni lweny madhi nyime e pinje Arabu ma orocho tie mar mauta chuno ni nyaka ket lokruok makojolo madhi tiyo nyaka dwe mar 10 higani. Migao mar ohala wacho ni okawo okang' makamano bang' kwayo mane ochwal gi migao mar teko, duol manono rang'iny mwandu pacho ka KEBS e kind bede migepe mamoko.
Moko kuom jodong Luo onyiso jotend duond bura mar ODM mondo owere gi siasa mar zoning, ka giwacho ni paro makamago nego demokrasia ma pachoka. Jodongo go bende wacho ni sundo mondo duond bura mar UDA kik biket jachung' e gwenge ma ODM nie gimbi. Chalo kagima ODM keto chike matek ne jatend piny William Ruto kapok twak obedo e kind ODM gi UDA. Kotengi kod jaduong' Nyandiko Ngade bende gikoni tungni masani dhi nyime e ODM nyalo kelo pogruok maduong' e piny Luo, kendo jotend ODM nyaka wuog oko matieko ywaruok mantiere e duond burano. Jomoko wacho ni ya ni gweng' ma ODM ng'enye ni jaoda ok chung'i nikech oda giriworego. To ka gin joma riwore adier, ang'o mono gichung' achung'a? Ka jaoda odhi, en e riwruok. Ka jo ODM odhi, en e riwruok. Ang'o machako kelo koko? Koko machalo kama ema ne gitimo ka Jaramogi Oginga Odinga otho, to wenegi party mane nigi majority e parliament, Moginga mane leader mar majority. Omiyo weche te nokethore ma Ford Kenya ochwe molal Bukusu. Sani ka kone Raila otho, owewa kod party ma joluo nitiere. Sani aber mondo joluo be piny mos, mondo giriti giwacho okay, waweya ne mondo wapar ni to koro kamwadhiye ni water jaduong' Ruto odhi e second term. In the course of time, seche go idhi inwang'o no okay, wane ni party mwanyalo dhi godo e 2032. Counties makaluo oseyudo kwan omenda nyadidek ka ipimo gi ma osemi counties mamoko pachoka kowuok e agulu mar Floka e bwo migawo mar omenda mano mar kedo kod midhiero mikelo koda futo mar kor lwasi. Kaluwore kod coordinator machendo no Peter Ondhugo, Kaluo oseyudo omenda maromo bilion 9 e thuolo mar higini 3 mosekalo, ma bende osekonyo e pidho yiende, kunyo pi kod loso aoche. Simfros Okinda nigi ler. Kuom thuolo mar higni 3 sani, sirikal komakore kod bengi maduong' mar piny ngima kod jokanyo mamoko e bwo chenro motisi ni Financing Locally Led Climate Action kata FLOCA osebedo ka chiwo omenda ne counties duto ma pachoka mar kedo kod midhiero mikelo kod futo mar kor lwasi. Kaluwore kod coordinator mar chenro ni e pachoka Peter Odhengo, counties ma Kaluo oseyudo kwan omenda nyadidek kipimo kod counties mamoko kaluwore kod midhiero mobembo gwenge ma Kaluo. Wan gi around 9 billion kid kao counties ma Nyanza. Kech pesa ni wan kod pesa German government, kendo wan gi pesa World Bank. Gin gi tabu mar pi mapo, gin gi tabu mar jamni makethore, gin gi tabu mar low ma ok yield maber, gin gi tabu mag nyithindo mok dhi skul nekech kech, gin gi tabu mar yamo mag waro skunde bantie. Mago duto te FLOCA osebedo ka konyo jopiny. Achiel kuom chenro madito ma FLOCA dhi godo nyime en mar duoko piny midhiero mar oula e alwora mar Nyando kaunti ma Kisumu e kind chenro mamoko. Nitiere river miluongo ni Aora ma Nyaidho. Aora ma Nyaidho ne wasekete moingo milion 15 magiloso go Gambion, ma sani flood manja ne chando gi ahinya nyodok e chien matin, but e pesa mwadhi miyo gi sani ma milion 198 kapok wakete mamoko ma romo milion 400 biro konyo oganda mag Jonyando kendo jo Ogenya mondo tiek center mar evacuation mane gigero mondo kony joma pi daro kanyo pile pile. Odhengo kata kamano lero ne achiel kuom wich bar maduong' ma gin godo en koso jopiny rwako chenrogo kendo tayogi kaka maggi. Ni Kwaramogi ohero weche mag siasa mang'eny gi pingo gik moko. Gihero dhi e liete kuonde mag maendeleo gidhiye. Ka gidhi to gin gi kikundi mage gi jo siasa ma giwuondore ga around ma giketho go gik moko. Koro gionge gi pach gi giwegi, okel pesa, okel masin, okel gimoro amora e dhot,
okipenjogi pod gidwaro gonya. Koro wach ma gonya ni kidhi e bura mondo omiyi pesa midhi loso go pi, nididwa ni kisetieko wuoyo ni tigony ng'ama ne otwe ibeo. Oganda joluo koro jiwo mondo mak chenro gi motegno ka koro kwan omenda ma kamano idhi medi ne chenro mamoko e okang' mare mar ariyo machakore higani. Karwa kuondego nitiere minyonge motimore maber manyalo loso weche mag alwora ok gidwar. Kimiyogi yien mondo gipidhi, ging'ado yien, gibulogori. Kiterogi e nam, imiyogi sola mondo gilupgo, gikwalo sola. Kimiyogi chiemo mondo gicham, gipuko, giole kuoyo. Koro magi challenges machando. Chenro ni nochakore higa mar 2022 ka nyaka sani omenda maromo bilion 23.9 oseore e counties duto 47. Omenda migeno ni dhi medore e chenro mag higani. Simfros Okinda, Ramogi TV. Geripod no Roma Simfros Okinda matero wa yuyo wa mokwongo mag weche gi manyien mag ang'ech welo kuma benda neno ka wuoro ote kaluwore koda chenro kata weche manyien mabende atimo mos wakelo ni. Charles Okoth iwacho ni gikum nyaka skunde mabende wuok e kor gwenge. Jekoni Oyugi iwacho ni kaka pile iluwo chenro kentiere Embakasi Aviation Nairobi ka intiere gi nya chief sama erokamana ahinya iwacho ni intiere gwenge mag Masara. Alan Onyango Tindi ibendi wacho ni luwo chenro ni e yono ero makare. Ote machielo bende donjo kendi wacho ni poch gi pak ne Homa Bay County kuom ndiko jogombulu mathotha mano kanyero e Nyanza. Samuel Origa erokamana inyao mano wuod Kano Ugwe uneno makare gi mama ni Pamela Origa ka entiere Nyakach. Rei wuod Agenga Kadem ibendi wacho ni neno news e yo maber. Jotend skunde mabedo omenda ne jopuonjre chule skul onego kawnegi okang' mager kabisa. Owacho ni chenro no bendo chop nyaka e kor gwenge. Ayie gi Ramogi wacho ni nitiere gi mama ni Nyalago Pastor Bishop Charles Mayoga mano Martin Ochieng mar Rueya. Lawi Adore mantiere Ringa mor gi Ramogi TV. Jakom Ariko Dongo kantiera Wendo okawane ote magi. Joma nono wach mar school fees koyie to mondo gichope St George Sianda Secondary School e Kisumu West Sub County West Kisumu Ward mano Ouma Hospital mar Kapuonjero kamana inya kuom otego eko mabende warwake na lai marwa mar 2-3-6-0-0. Wadhi mane yueyo machok pod oduogo gi mathoth. Hera, andhoga, adira. Na ye kodi. No kang'eni ni nyalo timre marich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata e piny kama bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo kor ka ng'a. Kata kapo ni wanjo kor gi nyako, mano konyiso ni waonge ratiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro mar ung'eng'no. Ema sokelo nusida. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu owarga chieng. 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV
kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Mirima chakre ngeso saa 1:45 mar odhiambo. Chiruni dwaro suru. Nonsense. Jotend kaunti bedo keto kech mbele. Boni chulo gima boni dwaro. Ogimoro moro gi tijwa kata gima nyuolwa dwaro. Ngena eri gachiega. Wea kad. Maua ma plastic atero kanye. Chingwa cha dieri oken chinda. Ng'anyo chakre kiny. Ang'o marach ga kodi mama? Pamela, abiro arrange for everything. Abiro chulo gimoro moro medwaro. Peso bondo en pi wang' jolupo inam kai. Pesa en pesa Otieno. Jochiende modonjo nyathina, jochiende kwelo. Achiko were mbi Yesu. Kabisa. En galemo mar okombe kose mar glasi. Mirima mana era Mogi TV. Kick by. Ngima ok yot. Yawagi wachoga ni piny nyalo goyi boxing. Jot manigi geno mar dak e ngima maber. Ja pesa en ng'ami pako kata koso. Ora tenti kasi mani wang'elando. Chakre koso rent 30,000 kura yudo kanye sani. nyaka kweo jirani sukari. Nakochia ijoga ka ena nipokanyisika. Thank you. Chenro mora mora mipango lokre to bedo chandruok maduong'. Chief dhi nadi kono. Chief dhi ka kodwaro to bende pod obiro mana dhi ka kodwaro no. Wuogi osiepe mariek to gi jirende makelo kisran. Ine jalwet nyako chia. And those crazy ideas must just come from. Nyiero to ok kosi en Nyarkochia. Tich Abich saa 1:45 otieno. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wanjo korgi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanjo gina jiven ng'ata chiel. Waya donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Machiegni kendo jatend piny William Ruto gi kwan manok ma owacho ni owuok oko mandikore kaka jogombolo e gwenge mag Hoho mar Okak. Ruto wacho ni en nyawo mar oganda makono ka ombolo, nyawo mar joma kono ka ombolo en gino makelo ne wich bar ni mar mano e gwenge ma en nie kod mbi. Ne otiyo gi thuolo mar twak mare ka oloso gi oganda no gi dho Kalenjin kapok otwak e wi weche mamoko. Ruto ma bende oloso e kinde ik mar wuon jatend migawo mar mano mar wuoth Davis Chirchir bende oseyo jogo ma piem kode mawacho ni goyo campaign ma onge kod agenda. Nimekuwa kwa hii siasa siku mingi jameni. Hii dunia tumezunguka ya kutosha. Nasikia hawa, nasikia wale, tunasikia wengine. Hiyo ni maneno kidogo. Mimi tu nataka niwahakikishie. Maneno yangu niko naye ni mbili peke yake. Kitu ya kwanza ni kuwa focused na transformation ya Kenya. Kitu ya pili ni kuunganisha Wakenya wote kutoka jamii zote, kutoka pande zote. Tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, Kenya itembee ikiwa moja. Na ndio sababu tulisengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja. Najua kuna wale wako na kisirani mingi, hawalali usiku mchana. Hii broad based tutabomoa kwa njia gani? Kwa sababu wamezoea ukabila, wamezoea ubaguzi, wamezoea chuki.
Nonro yango ni atamalo 42 mar jotuo e kaunti ma Siaya wito ngimagi kokalo kuom tuoche ma ok landre e kind oganda, kama hewa atamalo 50 mag jotuo malimo ute thieth e kaunti no bende ni kod tuoche ma ok landre. Kuom mano riwruok makedo ne ratich jogo mantiere koda tuoche ma ok landre kata Siaya County Non-Communicable Disease Lobby Group koro ochwalo ywak margi ne tend kaunti ma Siaya magiwacho ni ok osedeo ngima jogo mantiere kod tuoche go. Steve Biko ni kod lerno. Ne en romo mano kelo kanyakla jokedo ne jotuo man kod tuoche ma ok landre. Migawo mar thieth e kaunti ma Siaya kod kamati mar thieth e od bura ma Siaya. Kae emano yangore ni muhewa atamalo 50 mar jopiny malimo ute thieth Siaya ni kod tuoche ma ok landre e kinde ma atamalo 42 kuomgi wito ngimagi. Jogo matho kuom mathogi wuok kuom tuoche ma ok landre en percent 42. Mano kaka wang'e. To jogo mitero hospital matuo tuoche ma ok gamre en over 50%. Wayudo ne up to 40% ji moromo 40 wi mia ni kod tuoche mege diabetic, gin kod tuoche mege sickle cell, gin kod tuoche mege cancer, gin nyaka kod tuoche mege wich. To kidhi e hospital tiduang' ka ng'eny joma ni hospital percentage moromo 50 ni osuptande wagi man kod tuoche go. To pod sirkal ok omigi thuolo kata poketo gi okang' mambele mondo ng'e ni magi e tuoche ma samoro hinyo ji ahinya monego bed koketi budget to onego bed ni keto nigi pesa. Alwe kod Joel Ndeda kuom higni 3 sani ywak mane gichwal ne ten kaunti ma Siaya mar dewo kendo bero ngima jotuo man kod tuoche ma ok landre pok onyuolo olemo e kinde ma jotuogo to medo kale midhiero mopogore kaka nok mar yedhe kod bor mar ute thieth e kind midhiero mamoko. Nyaka yedh mtoka kata pikipiki kidhi distance mabor kidhi manyo yath. Mano omiyo tero kwayowa ni assembly mabende wasavo nyaka our governor be nigi kopi mar barua mane wa tero mar ywak no. To chakre kanyo gima osetimie onge mani adiera higni 3 nyaka sani. Kata kamano coordinator mar tuoche ma ok landre kaunti ma Siaya Peter Omoth korka kore nowacho ni giseketo kenge mowinjore mar kedo gi tuoche ma ok landre moting'o tiego nyamrerwa e kor gwenge kod chwalo yedhe ute thieth kod jiw jopiny mondo lim ute thieth mar pimo chal margi e wi tuoche go. Watimo gimiluongo ni community screening matiende ni wacheko jogo man gi pressure to kod jogo man kod tuo sukari. Nyamrechewa ni Ugenya kod Bondo to gibedo supervised gi daktache mondo ka giyudo jok ma sukachi gi ni malo kata pressure gi malo to gi refer to our hospitals, our nearest health facilities for assistance mondo konygi. Magi bire kinde ma MCA ma East Ugenya Frederick Omoro ma bende en jakanye kamati mar thieth e od bura ma Siaya noywago onge mar nonro malong'o mayango kwan mar jogo man kod tuoche ma ok landre kaunti ma Siaya, gino mathiro chenro mar puodho budget mar kedo gi tuoche go. Dware nyaka mondo otim chike, otim legislation mabiro ng'iso ni seche ming'eyo yedhi mithietho go e Siaya mzima, yath mege yedhi moket mege tuoche mok gamre gi gin ten pesa marom nadi mitiyogo. To miyo wadwaro ni koro from the county pharmacies, wadwaro data from the county pharmacies seche ma ging'eyo ga yedhi gi. Wadwa ng'eyo to ging'eyo ga yedhi mage to yedhi mage maging'eyo ga percentage mang'eny kata matin. Jatelo bende nokwayo jopiny mondo bedo ng'ala manyime e kedo gi tuoche ma ok landre kaka timo rako e mier, rango kit chiemo ma gichamo e kind yore mamoko mag dak. Moko be wabiro rango to warango kod lifestyle, kech moko be ikelo kod lifestyle kaluwore kod kaka wadak, kaka wachiemo kod kaka watimo exercise kod gik machielo mondo wamed puonjo jowa to gi tuoche gi moko gidgeng' nang'o. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Pod e weche mag thieth kod tiegruok en ka tiegruok mar Kenya Medical Training College mano KMTC olando ni giyawa yanga mbui margi mar kawo jopuonjre manyien. Jatend KMTC Kelly Oluoch wacho ni jopuonjre nigi nyaka tarik 6 dwe manyien mar oro kwayo mage, ka omedo ni kuonde tiegruok ma KMTC chiwo puonj makare mag thieth kendo jopuonjre mosomo kono nigi thuolo mamalo e yudo tich. Bende giwacho ni sani gikete tich lony manyasani e skundegi kaka okang' mar bero somb jopuonjre kendo jiwo rang'iny mar tiegruok ma bende biro neno ni thieth obedo makare thurka. Wa produce over 85% mar jok matiyo e yore mar thieth Kenya ka, to kendo
wamiyo ji thuolo mar dhi oko mar Kenya. Higa mokalo kende ne wamiyo ji thuolo ji 4,084 manodhi e pinje maoko tiyo nikech gisomo Kenya Medical Training College. Kenya Medical Training College e sama chal kama oseloso curriculum ge to address the changing preferences mag learners masani. Omiyo wamiyo nyithindwa somo matut kendo ma quality, kendo wamiyo nyithindwa bet e campus e seche matin kende, kendo bang' mano waseloso chenro mopogore mar miyo nyithindwa ka gitieko to ginyalo yudo tich e yo mapiyo moloyo. Jodak e gwenge mar Anen sub-county ma Wendo dwaro mondo ted county ma Migori olosa peini ma koth oseketho kendo osekelo pek mar wuoth e gwengego. E kinde ma tend county ma Migori wacho ni gidhi nyime kod loso apeini ma kamago. Jafwambo marwa Jojuma miyo waler mathoth. Dispensary Mariat Kong'owe Sapodo Manyatike, men dispensary ma 22 moyaw kod gavana ma Migori Ocheliako nyaka ndonje telo nyalo bedo ni omedo kwan mag utego mag thieth maten county ma Migori osegero. Kata kamano, kuom jodak, Mariat Kong'owe en reso ngima mag oganda mathoth mayande wuotho malo kilomita 7 kadhi manyo thieth e boma Masori. Popo ni gotieno nyagoni kata 200 samoro 200 no ionge godo, idwaro ni mondo kori wuoth gi chuni ni nyaki wuoth gi tiendi. Ka hospital obiro machiegni kae wagoero kamano. Mine wuotho ka mine man gi ye wuotho kendo moko ne to kategorio. Koro we are blessed because from this time henceforth onge tabu mo bubedo go bed nyatheo bed jaduong obiro thieth Mariat Kong'owe dispensary. If you look at all our referrals, you go to Rongo, you will find equipment being supplied, commodities being supplied, and infrastructure being put up, and also staff being recruited. Jodak Mariat Kong'owe kwano gande mathoth to anyaje mamine mabende koro serito gimagi kinde mokalo nikech kinde mokalende gionge kod kar thieth. Ginyuole korio, ginyuole ot. Nikech samoro means of transportation bebedo matek nikech wanga yore manyosha wango bende nyocha richo kabisa. Wasekelo daktari mabiro thietho ka, wasekelo equipments, wasekelo kama mine nyalo nyuole, wan gi delivery beds, and ageno ni chandruok ma jotuo ma area ni osebedo godo ka gilao thieth kuonde maboyo koro biro rumo. Thoth mine mapek e gweng' Mariat Kong'owe yando osebedo kanyuol kanyamrerwa nikech bor mar osiptende. Adhi e klinik diriyo aweyo. Mar ariyo adhi dichiel kaluwore gi pesa taweyo. Nyuol gi kanyamrerwa kaluwore gi pesa. Yepo mar dispensary nigeno ni dhi loko historia mar gweng'ni ma oganda osebedo kod pek mayudo thieth kuom kinde malach. Kawuono osiptal mokel kani mine dhi yudo konyruok. Nyithindwa mang'eny nyocha ka delivery otimore kate within a month, only maybe 3% mane nyuolo hospital, 7% ne nyuole ot. Mabedo nwa malit kabisa. Sani wang'eni 100% of mine ma dhi deliver sani dhi deliver hospital. Mama no bernwa. Waneno ka sirikal otimo maber gi kelo nwa nurse ma osomo nyuolo mine. Gavana ma Migori Ocheliako mane wuoyi kinde mano yawayanga dispensary Mariat Kong'owe ne osingo medo gero utego mag thieth mondo gano bed kod yot e yudo thieth. Our staff have also had difficulties in running these facilities. So my administration, when we took over office, we started by fixing the physical infrastructure that had been run down. They were not in good shape. We continued by ensuring that water supply and energy supply, electricity supply would be available in those facilities. We again went further and recruited more technical staff, nurses, clinical officers and doctors. As we speak today, these facilities are functional and we continue supplying commodity to them. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Higni 32 nyaka ne ji maromo 272 wit ngimagi e masira mar feri mane otnimo Mtongwe Mombasa. Moko kuom jogo mane masirano ojuko koni piny owacho pok ochulogi nyaka sani. Magi ne oyangi nyasi manobagi Mtongwe kuma wede osiepe kaachiel kod jogo mane oyudo masirano mane otimore higa 1994 ne otimo rapar ewi masirano mane omako dho oganda makwar. George Aoko nigi ler mathoth. En kargo mar feri ma Mtongwe kuma oganda mopogore ne ochopo mar timo rapar mar masira manotimre higni 32 mosekalo kuma ji 272 ne owito ngimagi bang' feri nonimo kodgi. Kotelnegi kod jaod bura Malikoni Mishimboko ne gimoko musuma kendo timo alam moyiedhi. Tumekuja kuombea zile roho zote zilizotuacha Mungu wetu. Moko kuom jogo mane otonye masirano koni wigi poko wilgi kaka masirano ne otimore. Twapiga kona twafika hapa Nevi twabeta. Hatukuamini. Zile wezi zilikuja. Ya kwanza tulienda juu. Tukirudi chini watu 10 hamna. Tukirudi hivi watu 7 hamna. Tukirudi hivi hatukuweza tena manake watu walikimbia saidia huko. Ikalala feri ilivyopenduka. Niko upande wa ile feri ambayo imependuka. Tukazama nao chini na watu wote hao. Lakini uzuri ya kitu kimoja kwamba ile feri ilikuwa on. So propeller ilikuwa ikipiga tu. Mara inazama, mara pia na propeller atoka. Kamoko kuom jogo mane owito wedegi ne bende olero kaka weche ne obedo kamago mane ohinyore bende koni pod gin kod mbala. Baba waka noto en nogone chieng' tich ariyo ne tuo for 5 days. Koro kano gole nke dhano nolokre ma white mane kinyal tambua ni mang'ano. Koro te wadwa moro malu banga mane baba wero sana ema notambua baba kalure ginene birthmark manengo. Alikuwa kuna mimba alipotolewa wale mafasaida wakapinya ile tumbo sana wakifikiria ni maji amekuja. Sasa ndio akikimbizwa akifika Makandala akaisia pale. Dadangu ni wa mwisho ambao ndo waliotolewa alikuwa amestaki ndani ya ile feri. Tulitafuta mochari stadium maiti zilikopelekwa. Tulizunguka hiyo wiki nzima kila mahali tunaposikia kuna maiti sitenda kuangalia. Lakini mpaka ilipokuja ngolewa ile feri pale ndio dadangu alitoka pale. Watu walikufa mazee. Yaani zile kelele unazisikia lakini wengine anakuambia hivi. Sisi tuliogelea, angalia mimi nilikuwa fresh bwana. Hebu cheki hii kitu vile niliumia. So watu walikuwa wameshikana wanini, mimi nilikuwa mmoja wao. Nilitoka nimekatika kila mahali, madamu alafu macho nilitumia sana macho wajua maana nilikuwa deep. Pia ikawa mpaka kufikia sasa ni macho yangu sio hivyo. Gima makodhogi en ni moko kuom gi koni pok ochul nyaka sani kamago mane ochul to koni omenda no ne ni piny mokalo. Kuchelewa kwa fidia kwa sasa hivi hata naona kama tume-give up. Kwa sababu ni miaka 32 wakati huo nilikuwa ni kijana mpaka sasa hivi nina familia ya watoto 7 na wajukuu 3. Imagine alikuwa msichana wa 25 years na malipo yenye nilipata ilikuwa 150,000. Koro akanana kasani pesa manosemiwa na shilingi 2,000 kende. Pesa manomiwa mamana pesa matin for the compensation manga molalo ngate. Watoto wa dadangu walikwenda wakalipwa. Walilipwa 100,000. Kwa hivyo watoto 9 kwa 100,000. Kata kamano giywak ne okinde ye magikoni okosebedo kochung' moriere e burano. Ogola alipokufa bibi yake akachukua hii kesi. Alivyochukua hii kesi haya akaja huyu wa Nyanza pia akachukua hii kesi. Yaani hii kesi yetu inakwenda huko kirudi. Inachezwa boli miaka 32. Yule daktari wa Kihindi alikuwa anatupima. Aliondoka na dokumenti zote. Aenda alitusumbua huyo. Mpaka sasa hivi malipo yetu imekuwa shida. Wale lawyers ni watu ambao waliangalia hapa pana opportunity ya sisi kupata pesa waka-intervene pale. Manake saa hii hao manusura wenyewe hata document ukiwaangalia saa hii hawana, tukiwatafuta document zao hawana, na wale maloya walikuwa wakiwaitisha wanapompa ile kitu kidogo wanawaitisha zile stakabadhi zote. Gikoni en midhiero ni ogendni mamoko mane oyudo masiche madongo e pacho kane osechul ka gin giwegi to pod gikwamo. Na hakuna ambaye amelipwa. Waliolipwa ni wale waliokufa.
Kusema ule ukweli, waliokufa ndio waliolipwa, tena malipo duni, wengine hawakuchukua pesa. Ukweli haki hakuna. Sisi wenyewe ilikuwa tushashukuru, tukasema tumwachie la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kama hiyo ndio haki Mwenyezi Mungu alikuwa anatujalia, basi iwe hivyo. Kwa ngio 1998 mabomb blast otimne Nairobi, ju Nairobi no se chul ma serikal ma Kenya no se chulogi masani kendo koro gi kwayo serikal mar America USA mondo timnade mondo chulgi. Wan kaka jomtongwe pok waneno kata inquiry mano timcha report nyaka kawuono wakia kumono dhie. Koro wakwayo serikal mondo chul jogo ma mtongwe, nikech mtongwe kae gibende gin kaka jo Kenya mamoko machulo ushuru. Kwayo margi en ni piny owacho bende onego duog feri ma mtongwe kendo bed gi chenro moyiedhi mar timo rapar mag jogo mane owito ngimagi e masirano. Ka odiochieng' ma kawuono be mondo wapane jotendwa kod joma ochung'nwa mtongwe kar kae mondo gine kaka feri ni inyalo duoke mondo services odhi mbele. Sani wan gi ramp kancha noselosnwa island side koni, mainland side koni. Koro dong island side kocha ma pok olosnwa ramp. To budget allocation nosekete e last financial year nilosogo ramp ma bathe kocha. To nyaka sani pok olos, to wan gi kwayo kuom jotendwa niya gidog chien mondo ging'iwa nikech wachandre mtongwe kar kae niwach feri. Wadwaro niya karwa ma mtongwe feri ka ogednwa mnara manyiso mwabotime rapar ma jowa manotho kaka ma jo bomblas ma Nairobi kata Nakuru mane pi dam omukre ne osechulgi kendo nojengnegi mnara maber. Koro karwa mtongwe ka wakwayo no kednwa mnara ma tie rapar ma ji 270 manotho. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jatend migao mar omenda John Mbadi omako chung' ni dongruok mar uchumi gatamalo 4.6 higa mokalo ok en ranyisi ni uchumi olwar. Kaluwore gi report mar bad migao mar sirikal mang'iyo nonro mar kwano mano Kenya National Bureau of Statistics, dongruok mar uchumi e higa 2024 ne ni malo kipimo gi higa mokalo. Kata kamano, Mbadi wacho ni dok piny mapuot makamano ne obiro kaluwore gi oro mane orocho chenro mag pur kod pith e kind dwe mar 10 nyaka 12 higa mokalo. Jafwambo marwa mar Sesa Chris Owino ogoyo mbaka kod Mbadi kendo losonwa report machal kama. Kaluwore gi weche ma ute fwambo ne omiyo pek ni uchumi ma pacho kae ne olwar higa mokalo gi atamalo 0.1, Mbadi ne wuok oko mar pogo bando kod bel. E twak mare kod Ramogi TV, Mbadi odagi wach makmano ka olero ni uchumi mar Kenya higa mokalo ne odongore, makmana ne odongore e ong'ala mapiny ka ipimo kod higa mar 2024. Uchumi ma Kenya ok olwar, uchumi ma Kenya odongo. To odongo gi nukta 4 gi nukta 4.6. Kar dongo gi 4.7 higa mokalo nodongo gi 4.7. Manyiso nodongo mang'eny moloyo masani. Eni ok oidho piyo kaka nene noidho higa mokalo. E report margi ewi chal mar uchumi ma pacho kae higa mar 2025, bad migao mar sirikal mang'iyo nonro mag kwano KNBS lero ni uchumi mar piny Kenya ne olwar nyaka atamalo 4.6 kowuok e atamalo 4.7 e higa mar 2024. Mbadi wacho ni dok chien e weche mag uchumi ne obiro kaluwore kod oro mane okwako piny Kenya e kind dwe mar 10 kod dwe mar 12 higa mokalo, oro mane onego cham e puothe kaachiel kod nego jamni mag jopith. Ma otimore nikech nyocha wan gi piny ma otuo kaluwore gi chieng' morieny dwe mar 10, 11 ka 12 moe oketho weche mag pur. Ing'eyo ni Kenya ka ipure diriyo, ipuro dwe mar 2, 3, 4 kanyo to gi dwe mar 10, 11, 12. Koro pur ma dwe mar 10, 11, 12 ne okodhi maber kaluwore ni chieng' norieny ahinya ma oro nomako piny. Mano nonego chiaye mang'eny ahinya pinje mamalo. Koro magi emokelo momiyo uchumi odongo to kodongo mapiyo kaka ne onego bed nodongo. Ewi pimo higni 3 mokwongo mag jatend piny William Ruto kod jotend piny Kenya mokalo Mwai Kibaki kod Uhuru Kenyatta, Mbadi lero ni higni 3 mokwongo mag Uhuru kod Mwai Kibaki ne onge tulo mag siasa, lwenje e pinje maoko kod oro maduong'. Higni 3 ne gikawo telo. Kibaki kokawo telo 2002,
Immediately molande kuene ni Kenya. Jino yege results onge ngama no kelo koko. Piny mangima ne nigi kwe. Onge tuo mora mora be mano bire piny. Nen diere mane ji nigi kwe, everything ne normal. Iko uru madek mokwongo en 2013 kano lande ne Raila odhie court. To kane Supreme Court ong'ado ni Uhuru e president, onge koko mano chako timore. The late Baba Raila Odinga nowacho ni okayie gi ng'eto mar do, lakini okamorgo, lakini ayie mondo wadhi mbele. Onge ng'ama no demonstrate higni adek mag Uhuru mokwongo 2013, 2014, 2015. Onge koko mora mora. Piny mangima bende onge lweny. Chieng' bende okorie nyoro moro malich madang' wachi e diere Kibaki e diere Uhuru. Now kibiro e diere Ruto kanyo ka hotelo 2022 mokwongo no ka hotelo 2022 sama kurka ji wa COVID weche COVID kapok orumo maber to ka hotelo bende sama kurka jo Russia ochako goyo Ukraine higano ma gik machalo kaka mafuta obedo gi problem to moloyo fertilizer gi gik machalo kamago o disrupt economy. Lwenj Ukraine no pod dhi mbele nyaka kawuono. Ka kanyo Gen Z 2024 dweche adek ka ena koko e street Gen Z riot. Molo mano kendo wabedo gi oro maduong' miwacho ni pok nobedo e Kenya ka kuom higni 40. Uchumi mar Kenya kata kamano nyalo dok chien poni lweny madhi nyime kind Iran kod Israel kaachiel kod piny Amerka udhi nyime kendo rocho sekta mar pur kokalo e weche mag mbolea. Kata odoko ne nitiere dok chien matin e dongruok mar chal mar uchumi ma pacho ka e higa mokalo, jatend migawo mar omenda John Mbadi wacho ni piny Kenya ochomo kama ber kalure kod chenro mopie ma sirikal oseketo piny mar konyo oganda jo Kenya. Chris Owino, Ramogi TV, The National Treasury, Nairobi. Kawuok e ripod no romano mar Chris Owino, wadok e ripot mawuok e kaunti ma Migori kuma bende watimo mosa ne ripot kata picha ma wakelo ni okena makare. Jodak e gwenge mar Anen sub county ma Awendo dwaro mondo tend kaunti ma Migori olosa peini ma koth oseketho kendo osekelo pek mar wuoth e gwenge go e kinde ma tend kaunti ma Migori wacho ni gidhi nyime kod loso apeni makamago. Jafom marwa Jojuma miyo waler mathoth. Koth mapek medo kelo midhiere e kaunti ma Migori e sektas mopogore opogore ka sekta mar wuoth bende koro kowe oko. Ka opogore kod ulalo maduong' e chumbo ma Migori manyaka ni pio ula kethi kendo lor. Kinde ma lodo achiel nyaka sani koro pok olosi. Apeini mathoth e kaunti ma Migori bende koro koth oseketho. Maya osekelo pek e yorego mag wuoth kod yore mag nweng'o mag oganda. Koth oketho ma ok lure. Sani kata nyithindo kadhi sikul onge yo mag dhigo. Jongwachwa ma jwelo kagi koya ka tero kata mana japuonj skul kindu primary kacha. Ok ginyal chope wang' sa. Nyithindo bende nitie mikawe tero malo Ranen Mission Adventist kacha. Ok ginyal chope wang' sa nikech yore richo. King'iyo kama jopiny ywaga ahinya no, area no ibro neno ka tich mar gold timore mapek sawa. To ywak ma wambe wan go kaka department mochung' ne barabara. Iyudo ka jok maloso gold pi moro nitie mochiki mawuok awuoka te ni ole ndara 24 hours koringo. Geche loche madongo mating'o sainet gi lopego manigi tonnage mamalo kaluwe kong'ich kamano nyako timre kaka ineno timore cha. Apeini bor mathoth gi tend kaunti ma Migori wacho ni ande gilose kinde machiegni mokalo nyaka sani. Koro kalre nikech pio ula koro oseyweyogi kendo osekelo pek e yorego mag wuoth. Dare kama ji wuothe kama kelo chiemo. Ere kaka koro ok wanyal yudo chiemo kata piko koro ok dhi. En kama piko kale. Wanyal yudo yo mayot mondo iting'go ng'ato kidhigo koni nikech ok okalre. To sebedo kamano. Paya mowuok Juelu ka ochomo Lwala e sab koro Mawendo gin moko magoiko wabede nyaka sani moko oganda koro ywak ni koro osekethore kendo kalo ok bed mayot. Kia Juelu kichiko malo ku kedhira Ranen Mission dhira Ruowa kata chopo mana kuja ani joma ok nyal kalore sana chakre seche ma koth chue
seche king'iye tiwoni en gima nyaka nyidhe matin ni ok onyal kalo. Jakom ma jadem boda jogo mag Ranen Evans Onyango wani gisebedo kod pek e yore mag wuoth nikech rach mar apeynigi. Wan gi yo machielo ma wuok Medi kowuok Ranen Mission nyaka Medi nyaka Kuja bende ok olure. Kendo wan gi yo machielo ma wuok Otacho kachomo Dede gi kata Ranen bende ok olure. Long term solution ma wan go kata minyatime ndara, kanyo is the biggest challenge. Otherwise long term solution mar ndara to en ndara kogo lam. Apisa maduong' e migawo mar Apaya e kaunti ma Migoyo Koth Njoga wani thoth apeyni masani koro ok beyogo yande ka giloso ka koth mabende osebedo ka koro chwe mapek emosekethogi. Njoga Karam nowacho ni chenro mar loso apeynigi dhi nyime mondo jogo eko matiyo kod apeynigi koro bed kod yot. And wan gi plan mar timo wa routine maintenance. To the biggest challenge ma bende nitie ma kamoro amora inyalo ne kendo inyalo wachi en the rate kaka koth chwe thurwa kaka wuono. Apisa nowacho ni nengo mar loso apeynigi e kinde ma koth chwe ni malo, gino mosemiyo gitiyo kod omenda mathoth e kinde ka kinde e loso apeynigi. Ma koth chwe to maintenance mar ndara is so expensive because samoro dhi loso ndara to kapok otieko kata mana 24 hours to koth mapek obiro. It is only natural ni kodhno nyaka interfere gi ndara no kaka nolose. Tend kaunti ma Migoyo ni kinde mar higni 3 mokalo giseloso kata paya apeyni maromo kilomita 1,500 ka bende gisego lam apaya mowuok e boma ma Wendo nyaka Rinya. George Juma, Ramogi TV, Migori. Sisi ni Arsenal, damu mbavu mpaka na mifupa, hatuwezi shtuka, ligi tunapita nayo. Arsenal, damu mbavu mpaka na mifupa, hatuwezi shtuka, ligi tunapita nayo. Dial *811 *575 hash to get Arsenali Damu as your skiza tune. Geti chichwaka geti maber kabisa ringo at 180,000 to machipes ringo at 100,000. Dot maber kabisa makata kasa mamor godo ni ma dot maber ringo at 18,500. Mirima chakre ngeso saa 1:45 mar odhiambo. Chiruni dwaro suru. Nonsense. Jotend kaunti bedo keto kech mbele. Boni chulo gima Boni dwaro. Ogimoro moro gi tijwa kata gima nyuolwa dwaro. Ngena eri gachiega. Wea kad. Maua ma plastika tero kanye. Chieng' wacha dieri ok en chieng' dhao. Ng'anyo chakre kiny. Ang'o marach ga kodi mama? Pamela, abiro arrange for everything. Abiro chulo gimoro mora medwaro. Pesa bondo en pi wang' jolupo e nam kae. Pesa en pesa otieno. Jochiende modonjo nyathina, jochiende kwelo, achiko were mbi Yesu. Kabisa. En galemu mar okombe kose mar glasi. Mirima mana era Ramogi TV. Kick by. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Jumani e rogo mar nyithindo. Kadigiri vista. Tini. Ka ochungolo. Chisa. Kadigiri vista. Tini. All children have rights. All children also have responsibilities. At home and at school. Feel welcome.
down. Sometimes, the bravest thing you can do is keep going. Akal nyakwara kalo luara kala piny mokala karo. Akal nyakwara kalo luara kala piny mokala karo. Koro kawuono nwadwa loso game mar dinosaur. Koro mondo mi ilos tugo mari kitiyo gi tabu app nyaka ibed gi code making. Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Arwaki e chenro mar Injili ngima Ramogi TV. Sabato malerni manyasaye omiyowa. E thuolo ibiro kawo thuolo mar nono ndiko kamano, ibiro yudo thuolo mar dheje wang'a machielo. E thuolo meje wo ng'at machielo no kata in iwuon idongo. Gwedori. Koro wabedo kod gweth nyadere. Obiro riti kiwuok kendo kiduogo pile kendo nyaka chieng'. Enang'o mamoni donjo dala, enang'o mamoni chamo gikeni. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Injili ngima, sabato ka sabato, mana e Ramogi TV. Tim makende mar Kenya manodong' e tuke mag volleyball mag laro simbo mar Africa mano KPA ogol e tuke go e quarter final gi set 3-1. KPA nologi tim mar Rwanda Energy. Nologi set 3 mag 28 gi 26, 25 gi 18, 17 gi 25 kod 25 gi 30. Tuke go dhi nyime alap tuke ma BK Arena e piny Rwanda. Timbe mamoko ma Kenya DCI kod Equity nyogole tuke go nyoro e round mar timbe 16. Puonj mosebedo kadhi nyime mitayo gi CAF mag keto arita makare e pewe mag tuke olora yanga kawuono. Puonj makamano nokelo kanyakla nyaka apisas mag CAF madito kod jopuonjre mawuok e thurka. Mae timore seche ma igeno bag tuke mag Afrika kata AFCON pacho kae higa manyien e bwo pamoja bid. Thoth jok moyudo puonj makamano oyie ne giyudo puonj moko mawendo mane oging'eyo mabiro konyo gi to moloyo e kinde tuke mag AFCON ma higa manyien kod kinde tuke madongo mag liga Maturka. From FKF. Let's carry the spirit and collaboration back to our clubs and venues. Finally, to the host. Venue. We really appreciate our facilitators. The training was perfect. We've gained new knowledge about safety at in our stadium, safety for our players, safety for fans, safety for our VIP and VIP. We are also expecting CHAN to come. So we've learned a lot. AFCON to come, yes, AFCON to come. We've learned a lot on how to secure the venue, how to do ticketing, crowd management, and also to control those things that are prohibited at the stadium. Yeah, I'm privileged to be here. We were 3 ladies in total. This is coming to men's field. Mostly security is more of men-based than women. But having to be included inside and you having to learn what they see is not meant for women is a privilege itself. I would really appreciate if our local federation, CAF and the FIFA at large would invest more in ladies into the men's field because there are ladies who could do better. Tima Arsenal no dhia modhi mar gola achiel gi Atletico